anyalo pachi kolokre gi ng'anyo ma kama, dibe ni jonjore oteko ng'anyo? Adwa koni gima timore. Joma sani ng'anyo gi Gen Z tin e igi. Group mar Gen Z cha en koro gibedo overpowered. To ma nyalo bedo be achiel kuom paro mana kaka awinjo ka ng'ato wacho kanyo. Onyalo bedo paro mar sirikal kata mar kweth moro matemo mondo onen ni ng'anyo matimore Kenya ka en mar agoko kata en mar koko. Gima timore ga ni insang'e ni ng'anyo duto te matimore Kenya ka, joma kelo ga koko mogik gin sirikal kokalo kuom polise. Iwacho ni polis mondo omi ji arita, to polis machiwo arita ni en mochako bayo tear gas. Kochako bayo tear gas to japiny be koro chako ngech en onge gi bunde gi men go en kidi. Koro ibayo kidi kocha to gibayo tear gas kode. To gi olo pi. Koro gima timore sani ni an anyalo neno ka gima opidhi. Ineno ka gima opidhe nango? Opidhe mondo dhi onen. Ing'e ni gima timore ka duoki chien matin, atimo mos duoki chien matin. Kane ng'anyo otimore mane odhi e parliament, kiwinjo gik mane kero wacho ne jofwambo kane loso kode e twak makende. To nowacho ni jomoko nodhi nyaka Amari. Koro kipenjori, ing'en seche moko wan joma dongo ok wanyal wuondo ni wan nyithindo. Amari mane mabedo mana e ginene e kama ichieme e restaurant. Amari bedo e restaurant nade? Donego choni ji nodhi nyaka Kenyatta Muselium. Jok manodonjo kacha ne gin vijende, ne gin nyithindo matindo. In fact ne gin gi mor ka gidonjo kanyo. Moro winjo ka dhi tugo gi microphone ni Mr. Speaker sir. Moro dhi obede kom speaker, moro dhi orwako law. To korwako law no kaka janjore. Orwake ka en gi excitement, en gi mor mar donjo kacha. Mana kaka kuom ranyisi ng'ato pok nobiro e studio. To wacho ka una donjo e studio awuoye microphone. Tok ni ne gidonjo kacha gi yo moro mar dhi timo njore. Ne gionge godo. Gima timore ni iwacho mondo ing'eni mondo mondo ker ne gol wach cha. Nen pressure mano yudo koa kuom nyaka pinje maoko. Koro nodwa ni mondo jis pinje maoko kani en ober kata nyithinde gi beyo ni jomoko jonjore moko mane nyithindo go. De giche debe ni jonjore ni ne nyithindo ka. Tho do wuok e moingo kaka mano timore. Ka jonjore go ne nitie, ang'o me polise nokonegi? Ang'o me nyithinde manonegi? Civilians manonegi, onge polis manonegi. Amari negi chope nade? Onge ng'ama nochope Amari. Koro gin moko mitimo. En weche ariyo, kaka ne wacho ni mokwongo. Joma ng'ado ne ker rieko, kata mamiye report, miye gik magilosore go ni gin gibeyo. Ginyisi ni joka kano dhi omonjo we Amari motimo ang'o. Amari man e parliament ang'e ni onge. Nikech parliament ni but police station man KICC. Onge Amari man kuro. Polisi ma KICC ema rito parliament. Amari bede police station, ok bede i parliament. Mano kaluwore koro gi paro mabende chwalo kanyo. Mano pacha. Gima temo kelo ni e penjo mani penja. Jok matimo ng'anyo sani mag njoregi ok gin jo Gen Z. Nikech joma timo gi kineno time mitimo gi jok manyocha wuoyo jo Gen Z nowacho ni gin gidhi gi simu inyalo mako go gik matimore to gidhi gi pi. Gik makoro timore gi kata gin obwogo gi. Amor ka giwacho ni gibe bwogo gi. Nikech gima gitimore ni koro ok margi. Bende ni paro ni en dwaro maber mar mondo mi koro rowere koro chung ng'anyo nikech koro ng'anyo kaka timore en mana kethruok mag mwandu. Ineno kanyo ka dukni mopogore opogore nyaka dukni madongo mag supermarkets. Ji donja ji